igoyo seche mowuoyo. Hapana, dwa kwanye dho mheshimiwa Jared kanyo ema wacho wach mar adek. En ni kitwa kaka oganda bende kineno thuol, ere ng'ama koneno thuol to chung' but thuol. Nyiso ni the way mwaluoro go thuol e kaka winjo waluor godo ketho chik. Ma kineno ni gimidhi timoni nyalo kelo ketho chik, to winjo bende chikori kendo yaye mabor mondo mi wabed gi piny man gi luor. To gima dwa wacho kendo mheshimiwa bende nyaka bedo ka wacha ni jowa adier. Ingeni kinyalo wacho ni wabunge nyocho nyiew wabunge mag Azimio, aparo ni mano to is not very fair. An abedo gi mheshimiwa Jalango gini, Professor Tom Ojenda, king'iyo kata senators te mag Luo Nyanza, onge ng'ama nya bedo gi pesa, ok ang'e wealth status margi, but ng'ama nya bedo gi pesa level malo Ojenda minyalo dhi nyiew, mani nya nyiew wang'eyo mabet nya bedenyo pesa, but level mar Ojenda ne ok nyal nyiew. Koro aparo ni gima Ojenda to gi together gi wabunge mamoko ka nyocho miyo dhi tiyo gi president en niya, ne gidwaro chance mar dirruok e sirkal. Makate chance ma jakom otelo nue koro sani wadhi wadiyore, wabi wayie ni jakom obiro maber mondo kony, mondo ji te odire tiende ka, mondo wago kwan maka 2032 chopo, nikech 2027 mare oserumo. Kikulek ni wadhi manyo president. President en William Ruto nyaka 2032, then bang 2032 koro kaka oganda mar joluo wawacho ni kaka jonailot wadwa koro ng'i ng'ama inyalo miyowa, nikech jakom te sani dhi e EU. Bang' mano koro sama jakom osedhi nyaka wang'i ni to jakom pod wagogo kwan koso wago kwan gi 2032 mondo mi wadhi wayud ker. An ma gima dwaro e studio ka ni wago kwan kaka wadhi yudo ker 2032, nikech 2027 to ok wanyal wang'e. Mano kwatemo to wadhi wuondore mana kaka Homa Bay. Ng'ama dwa bedo gavana wacho ma ok aluor ogo kwan mar 2032, nikech golo Gladys Wanga kaka gavana sani ok inyal. Agonu wero kamano jo ODM nyo wakwaka ni uminwa godo gimora no kumionwa kom mare uritonwa komwa mar ODM no anaja UDA to Gladys Wanga jakom mar ODM aonge problem to nikech en giro mabe ne uwenwa gamorero kamano. Koro gima dwa wacho mheshimiwa Jared kiyie na kod wadwa Trevor, wach mar doho ma Kenya ka, doho nigi chung' kende mare miluongo ni independence. Kopo ni judges obedo compromised in a way to judge obedo compromised as an individual. To ore kaka dangi wani doho gi obedo compromised, to doho gi osebedo ka ng'ado buche te ma ketho gima sirikal dwaro. To ketho gima sirikal dwaro ne makosa mar mheshimiwa Jared gi. Nani ngini ka bedo ka ang'eni mbunge na makara chuonyo en Adipo Kuome. But together gi mheshimiwa Jared gini gisefelo Kenya. Nikech gimineno doho siko goyo ne buche piny. Chik mora mora magiloso doho dhigo piny ni wirang'o bill maloso process mowinjo timgo public participation e Kenya ka nobedo written mobedo proposed gi Senator Cherargei. Bill ni pod okwame parliament. Members wa madwa ni mondo public participation otimgi dagi dhi gi move parliament mondo bill manyiso kaka public participation owinjo tim. Nye president dwa engage gi jo Kenya the other time. Openjo niya, adhi yudo ukanye. Nikech onge process ma president nyabedo go gi public participation. Nikech there's no bill yet. Onge chik mora mora makata court. Sama ging'ado bura ni there was no public participation. Gikete threshold mane. Nikech onge chik Kenya ka mapango ni public participation. Kata dhi me counties. Counties kata na Kawira Mwangaza. Ineno sani kichagi duoke Senate. Kawira Mwangaza dhi dok kaka governor nikech ang'o giketo gik miluongo ni public participation to chik ma rito public participation e Kenya ka omoko miluongo ni mheshimiwa ok challenge wabunge te mondo idhi e parliament ka ji kel Cherargei's bill mondo dogi mondo dhi bunge mondo kadhe mondo bed chik ene man gi formula mowinjo bende timo go public participation. Then kamedo kamugi kiyie na wadwa lero mag kanisa. Kake wacho ni president nyocha otiyo gi kanisa. Onge josiasa manyocho chunge Kenya kanya ka MCA manyocho ok dhi e kanisa mora mora. To kendo jo kanisa mato wawachi ka jodolo winjo an to polo oka chuno ahinya na dhi. But gima dwa wacho ma jodolo nyaka ng'e en niya ni kudwa tero ji e polo to bedo gi polo moriere. We ubedo gi polo ma jo kanisa
Pasta ema koni ka ke jasiasa mochung. Nia e kanisa naka. Treva yena ya wachma. Ni e kanisa waka. Onge ngamo sibire ma in mikuongo biro ni. Ine ng'at mokuongo in bidhi chung nyaka. Gidhi wuondi ka kineno no. Seche mikoni ni ma ine ye kanyo mikoni ni ine ma ikuongo biro ni. To ng'ato go sime ne machielo ni jatelo. Reti Jared okelo ni ka. To Jared ni bende odhi onyiso ni onge ng'ama biro bang'i ka. Wan watieko in kendi. Mane kaka gilaro josiasa. Jolemo nyaka bebed moriere mondo mi ginyalo nyiso ji. Sani dong ne ka jadolo mokwalo pesa Eldoret. Dong neno ka jadolo mokwalo 2.1 billion. Dong neno. Ka gine ma giwuondo pastors gi jopuonje Uasin Gishu kucho ni gidhi konyo. Nyiso ni jodolo nyaka koro riere. An chieng' maneno ka jodolo riere Kenya ka. Eka biro yie kodgi but sani eka biro yie polo nikech pondgi na chechigo ka jok mayale ka joshakahola ka ema yalo waj polo tano kadwa dhi thokech adwa ling mathith ke pinywa ka mondo abed bos but mheshimiwa Jared yena